Rokamana ahinya. CPA nwaneno ka Linda Mwananchi ne ntiere Kisii, Keumbu. Nomonjgi. Ka polis ochung' rango. Akia ni ne en helpless, noonge nyalo. Akia kuma ne gintie, to nok waneno ka polis donjore gi jok mane monjo jogi. Bedo mar obila, waneno ka otergi Ol Kalou, Kwan Modhuro. Bedo margi, bende nyiso tie mar arita. Ahinya e wechego, sechego mitimo yiero, kata e kuondego bende dwaro ni mondo oketie arita makare. Kech samoro inya yudo koketgi mang'eny kama, to samoro nitie kweth moro nyalo kelo tulo, to samoro nitie kaka ne gipangore go obila. Ntiere weche mosewach ni moko bende obila chung' to ng'iyo ang'iya gima gitime onge. Bedo nade ka? Nini iwacho ni disha ogwang', disha gweng'. While anto ok an expert e yore mag security, tanyalo duoki niya. Ing'eni ka ok ing'eyo ni who is wrong, kata ng'ano marach to ng'ano maber. Tibro yudo ka polis be sama ang' gitimo gimoro. For example, nitie jo mahundu mantie, minyalo ni mato jo mahundu. Force midhi react go, kata force midil go gi jo mahundu. Kodiochieng' orumo tinene nang'o. Inene kaka excessive force, tindeni teko no momono, koso teko no makare. Nikech ibro yudo ka sama ng'ato tho, police otiyo gi what is considered to be excessive force. Like kaka an mwananchi wa kawaida, abro neno ni sama no mano excessive force, joka noko mi democracy margi mar ng'anyo association kako onego bed ni gi associate. Gima bro bire wang' japiny kata mibro wachi kang' lisi kata media osegolo ni Keumbu ne jin siasa ne ntie to ji abich nowito ngimagi. Go down ni to ji abich gi ne giwito ngimagi nade, police emotimre nade, ema onego gi. Automatically police koro bedo ng'ama rach embele japiny. To police bedo ng'ama rach nikech kata kiwacho ni Linda Mwananchi gin gi wafuasi maggi. Sama ne gidhi kanyo dong gin gi wafuasi maggi mabende thoth. Ang' jogi biro kawo polis ng'ama otimre nade, ng'ama rach. Koro either way, atemo wacho ni kati nego, kati tiyo gi tear gas, tiende ni riro malungo wang'. Pod ibiro wacho ni tiyo gi excessive force. Igo ng'ato, ogo kata ng'ato bonde, nikech samoro otimo gima ok ni kare. Itiyo gi excessive force. To gima bende kendo duogo bedo malit en ni, kata mopogore en ni sama ng'ani osetho, pogo ni ne en Jalinda Mwananchi, kata ne en ng'at ma chapo Jalinda Mwananchi, ok yot. Nikech kata mana Jalinda Mwananchi koro bro kawo gini to tiyogo kisiasa ni supporter marwa motimre nade, ema ogomo negi. Yet, police to react kagoyo ng'at matimo gi nade, ma chapo gi cha. Koro at the end of the day, kaka information soda gi kaka wa consume information about police gi gima otimre ground otimre nade, opogore. Miyo gini ng'eyo ng'ama ni right gi ng'ama wrong be otimre nade, tek. Koro samoro ka police no neno gi wang'e, to samoro they were practicing restraint. Yeah. Like, gitemo restrain mondo Nikech moko nosechwal nyaka doho kinde mokadho. Nikech police bende is not above the law. Nitie ng'at moro katoke aipoa mi winji wacho cha. Bende ng'iye kaka odachi gi japiny. Mobi inyalo kete piny mochen explain kaka gini otimore nade, otimore. To kata lisasi koyudi, dong inyalo timne forensic, iluongo ni forensic what? Analysis. Mayudi ni gini owuok e bonde ng'ane, to bonde ni ne ni e lwet ng'ani, to owuok e sto machalo kama, sama chalo kama. Ineno? Koro iyudo ni ng'ato achiel oting'o burden mar gima otimore Keumbu as ahol. Koro samoro bende ng'iyo japiny kaka timore, bende nyalo bedo ni police base, nikech police be dhano, to in gi mogo ma you should protect. True. Ineno? Koro ang' ipuk moki, nikech Linda Mwananchi nie ground, to jomoko aluoge, jomoko bakidi. Koro samoro nitie ma we count losses politically. En mnani kahie, to sirikal onego bed ni keto arita kwe machon. Osiepa ni owacho wach moro ni intelligence. We should be consumers of intelligence. Onego bed ni intelligence kata information rieko mag ground nyaka ikuongi winji. Ang'e ne giyudo. Giyudo. To
sirikal be kiketo sirikal be kabetie sirikal iketo kisiasa ube okawe kama tirenje ube ikawe kisiasa masama linda mwananchi bedhie ground linda mwananchi kwa ng'eyo gen jogo mapinga ngono sirikal mantie sirikal bende siendani kisiasa kanyo gibenye ka gi compete politically tiendani ine sirikal to pod nyaki compete mondo retain sirikal kata mondo ube pod ubedi yeye linda mwananchi nyaka gidilgo in one way or the other to linda mwananchi be nyaka deal gi sirikal nikech gibentie image mage watimre nade manyaka gichorne we are strong kama ruetare yogore ang'o matimre lum hinyore koro analyzing security issues manyotimore keumbu anyisi ka chako ni ano kan security expert but ami kaka serikal ni yeye to linda mwananchi ni yeye to ka serikal ni yeye serikal nuru jogi main police nyaka rit moke mano mokwongo to image dhi wuok nango for example ka linda mwananchi no chako gi Kitengela gik manotimre wang'eyo ibiro wacho ni ginego jolinda mwananchi anyisi ni jogi pogote ka giserado piny kacha ng'eyo ni ma jalinda mwananchi monegi ng'eyo ni ma ng'at ma dhi hinyo jalinda mwananchi monegi tek and jalinda mwananchi gin koro gima ginyalo dwaro seche go en oporo toke kanyo onegi jowa koro hata paro ni to make it safe gima police nyote mocha samoro be iweyo gino bet kamano without nikech inyalo wacho ni problem nyalo bedo matin to kaka i approach kata kaka i solve kata kaka